Ijumaa. Yalo odiochieng' Wechemanyien e kaunti ma Kisumu moheo riwruoge 80 duto makedo ratiro mar oganda. Obiro kanyakla mar dhialo duto makedo ratiro mar oganda. Obiro kanyakla mar dhialo odiochieng' ma kamano kama ne gijiwo jopiny mondo oneni orito ratich jogo eko ma Laktar Oburu Ginga koroni to osingo kendo wachne giikore mar wito maboro gwenyruok mar paro mantiere e kindgi kendo giikore mano mar loso kanyakla mar neno ni wechegi komago mag tungni manene dun bonedo mano mar ODM koroni to rumo chutho motelo ne yiero mochan bagi Pacho kaendi higa mar 2027 kane oloso e kar dak nogo mano ma Kayole jatend Wechemanyien kata seneta ma ogwela Karen Nyamo wacho ni pogruok mar paro mane obedo e kind jokanyo mag dunbonendo mano mar ODM en mano mathin mokalo to ne nyalo ketho gino mondo rangie yo machielo kotenore koda kuonde ma inyalo chwalie ringre mane ogol e burgonendo mano mar Shakahola kaachiel koda kwa bin Zaro. Mung'aro wacho ni sirikanda kaunti ma Kilifi koronto ne oyie mondo mi nyalo tim chenro goeko mago mag bero ne ringruok ma kamago e kar thieth nogo mano ma Kilifi County Hospital to yango ni getho lindi ringre goeko koroni to osekawo thuolo malach mokalo ginoendo mamiyo jotuo moko kata ringre mamoko ok yud chenro makare mano mar rito kaachiel kod manyalo cholnegi dongruoge kaka owinjore. Korka kore to governor kata jarubonendo mano ma Malindi Amina Mnyazi koroni to wuok oko ka ose mokalo wechegi komago mag pogruok mantiere dunbonendo mano mar ODM ka wacho ni pogruok mar paro makamano gin gigo komago mathindo kendo giikore mariwore kanyakla manendo kuma oting'o kweth mar Linda Ground kaachiel kod manendo mar Linda Mwananchi ginendo ma oyango ni biro kwa kidogo rais ameninyegeza. Sisi ni ODM. Hata ile timu nyingine ambao naona wanasema wamegawanyika lakini bado hawajatoka ODM. Kwa hivyo kila mtu bado yuko katika chama cha ODM. Kitu ambacho kimekuja tofauti zetu, it is something very simple and something very small.